Jatend migepe Musalia Mudavadi owacho ni dwaro nitiere mar manyo yore manyien mag kedo kod nok mar arita kod kethruok mar ratiro mag oganda matimore piny mar Kongo kaluwore kod lweny madhi nyime kono. Ka oloso kinde romo mane obagi Harare, Zimbabwe, kinde romo mar temo kelo kwe piny Kongo, Mudavadi wacho ni arita mar piny Kongo nitiere kama rach ka gisani timbe njore medore mageto kethruok mar ratiro mar joma mine, lwenje mag kit chwech kaachiel kod kuo mar mwandu mar piny Kongo ataro mar chik. Okwayo jokanyo duto mondo yie obed e winjruok mondo kony kelo kwe mochuere e piny Kongo kaluwore ni kowacho ni king'iyo weche mag dongruoge ma winjruok mondo tim kod jotend piny e boma ma Dar es Salaam. Emphasize the need to urgently conclude the expanded panel of facilitators. I also want to acknowledge that on the 1261st meeting of the Peace and Security Council meeting of the African Union held on 14th February 2025, I also want to welcome the United Nations Security Council Resolution 273 adopted by the Security Council at its 9,965 fifth meeting on 21st February 2025, which among other aspects endorses regional efforts, including that by the African Union, the East African Community in the region. Kenya will fully support all these processes